Moro ma ok mar piny owacho ma iluongo ni Stawisha Africa Initiative ochako chenro mageto chiwo lony mag mbui gi tudruok manyasani ne nyiri ma obedo mine ka pod gitindo. Jatatije mar Stawisha Africa Dano Duoro yango ni gitiyo machiegni kod mine matindo mar miyo gi lony mar yudo tije kod ohala yor mbui. Olero ni gigeto neno ni mine matindo e kaunti ma Siaya ok odong' chien korka lokruok mar lony manyasani e pinje. Giloso e kinde mag yawo chenrono e gwenge mang'eya. Jogo mamiyo thuolo mokwongo gin nyithindo ma kamoro ni nosechwanyore to gin nyithindo manyiri matin ne higni 24 kadok piny to moko bende nitie matin ne higni 18 kadok piny. Nyithindo gi wamiyo gi thuolo nikech ng'eny gi nie thuolo mar aracha sama owuoyeni. Yot ahinya mondo nyathi mose gamo remo chako gam remo kendo. To bende yot ahinya mondo nyathi ma kamoro en piny mar higni 18 kosenwang'o ni en kod nyathi to nyalo ringo mondo mi odhi e tedo machon moko winjore. Ok wabagua kata ok watengo oko obed ni ng'at man kod nyathi kata ng'at ma onge kod nyathi. En ni thuolo ka thuolo nyaka chak kod kumoro. Training gi nono to bang training wamiyo gi gimiluongo ni mentorship. Bang mentorship imiyo gi certificate. To kendo bang kanyo ok wawegi aweya bang mentorship no. Wamako lwetgi ntiere partners ma wantiere godo matimo gimiluongo ni job linkages. Koro ka tije wuok wamiyo gi tije go. Koro ka nyako yudo somo machalo kama ba uyudo gimotimo nikech gibotiyo kata ka gine udi giboyudo pesagi tuyudo ka shida matindo tindo mag ot gibodok chien. Anyalo goyo kamano ni director wa Master Wisha kuom kelonwa computer classes wan kaka mine matindo mondo at least wayud gimoro mwanyalo bedo go in future.